Okay, kakipogi nitiere Mjumbe and patron. Nitie komiti ma CDF. Komiti ma CDF gima Mjumbe nyaka ng'e ni koro komiti ma CDF no nyaka chaket komiti mo matin mapogo pesa. Mama seme wan gi komiti mapoge man gi jakome. Koro komiti no bet ji duto ndiko kwayo. Ae kagise ndiko kwayo no nyaka assistant chief kata chief ketie lwete ka en moa e school be kete lwete ni gino dhi e school. Ae gigo koter to jo komiti go rango. Komiti wago gin jomo ng'eyo gol gi mopogre gwenge ka gwenge. Koro gibet gi ng'eyo ni dwaro jogi chalo nadi, gima chief ondiko no be chalo nadi, gima school kwayo no be chalo nadi. Koro magi emitiyogo mondo poge. Man wang'eyo itemo mondo poge maber kaka nyalore maonge wach moro ni ng'eruok nitiere. Samoro nitiere ma ka ng'ato dhi marach, jomoko dhi marach ahinya, tinya miye mang'eny matin nikech samoro inya chiwo matin to nyathino ok bi timo ang'o, ok bi dhi e skul. Marwa kosetimega ti wapoge e pap, iluongo ji e bura, jok manyocha ndiko te manyalo biro gi sikunde modhiye, tai iwacho ni skul ma kama yudo ma kama, to list no iketo iguro malo oko kama ma ji nene, ma kidhi ndalo mwapoko to wall maduong' opong'. Ma aneno ni wapoge maber kaka nyalore. To bende ang'e ni piny ka onge gima dipogi ma onge ywak mobete, nikech kada en gimoromo ji te ma koro ing'ado ng'ato ka ng'ato yudo to ni kare. Nitiere jo bura moko, jomoko MPs moko mosetemo ni ji te mokwayo yudo, moko ni nyisa ni samoro yudo kata 1,000, 2,000 kata yudo ma 500, tek ni ji te oyudo. Watu nwaneno ni onge tiende poge mathin kamano ma nyathi yudo kata 1,000. Ka gisedhi skul, gichako giduogo dala te